koro mogijuang kamachielo wayro kanyo ni migao mochung' ne weche mag Kiluwa pacho kae oketho nede ma oko puodhi mane ogiromo milion 5 mitiyo godo e Kiluwa e kaunti ma Siaya. Nede mag Kiluwa ma oko puodhigo mago ne omaki e dho wedhe mantiere kuonde chung' od bura mago mabondo kod Rarieda kod mago ma itiyo kodgi marach kaluwore kod chik manogol kanyo gi doho. Kane wuoyo e boma mabondo seche mane otelo ne chenro mar ketho nedego, apisa maduong' e bad migao mochung' ne weche mag Kiluwa Joshua Mwangi nowacho ni nedego tieko nyaka rech matindo, gino mamiyo rech rumo e pi nam Lolwe. Of destroying a total of 37 illegal gears. These gears composed of 14 beach scenes. We have 7 abugrus and 18 monofilament, making a total of 37 illegal gears. Now these gears were confiscated by Kenya Fisheries Service in jointly with our BMUs network and also the Fisheries Department in Siaya County, in Rarieda Sub-County and also Bodo Sub-County. These gears are very destructive because they have contributed in fishing out a very juvenile fish. We as Kenya Wildlife Service will not get tired, we'll still work hard, we'll partner with our stakeholders to ensure that there is sanity in that lake and that all those that will be arrested face the wrath of the law. Let's protect the treasure that was given to us by God so that we can be able to have future generation to benefit from the lake.